Ya kwa mgojonga kamoro maintieri arwaki chenro ni mar migago dichengni makawuono ka geno ni dichenge ochakre yo makare kendo yudo gweth kokalo e chenro marwa ma Jumapil ka Jumapil mar Injili kalo nya kwa mgojonga duto waketo ni Ramogi TV to mokwongo magi weche momiyo peko dichengni makawuono. Jatend migao mar jotich sirikal Geoffrey Ruku oseo Uhuru Kenyatta mokone chalo jal masiayo jo Kenya mondo okwed tend Ruto. Nyithindo ma jo grade 9 dhi timo KJSEA. Nyithindo moko dhi timo penj no to kiaka ni laboratory chal nade. Kamano apparatus chal nade. Chemicals chal nade. To dhi timo nyaka gimiluongo ni chemical formula e chemistry integrated science. Odhi timo ang'o? Mag junior school oramo kendo biro nyaka migi thuolo mar tayo chenro magi kigin ma ok giyiengore e sikunde primar. Ni mondo gibed ka gimakore gi jodongo. Teko gino to makre gi visto ma jodongo ema bomiwa yo maler mwadhigo kumonego wadhiye kaka oganda. Galego siemo rowere mandiko weche mag achaya kendo manyalo nyayo sigu e kind oganda. Machiegni nya korom gojong nyalo tudri kodwa ina bomara ria deka uchiel no bentere wantire X at Ramogi TV KE at James Opondo Senior. Machiegni inga en James Opondo. Sirikal koro jiwo ndikruok e okumba mar SHA ne mabuse mantiere e ute twech kaka okang' mar duoko chien midhiero mar tuoche kuonde twech ka oloso e kaunti ma Meru. Jagoro mongirore e migao matayo chenro mag kuonde twech Dr. Salome Biako wacho ni kwan maromo 40% mar joma nitiere twech dwaro thieth mag tuoche mag nyeye. Jagoro mongirore e migao mar thieth Mary Mudhoni bende okwayo jo Kenya mondo omed ndikore e okumba mar SHA kendo lero ni sirikal dhi nyime kod keto kare moko kuom midhiero mayande nenore e kind ndikruok. Na maombi ndio Reverend kutoka Kaga Methodist pia alituongoza na maombi ya kwanza. Hiyo pombe na sigara because singeenda university. Wale tulikuwa nao Gandu nao their judges. Lucy alikuwa desk mate wangu. Lucy Ndongo. Nikamwambia wewe kuja tukanikuwa. Prisons are overcrowded. My prisons are overfilled. Kwa sababu gani? Sexual offenses. Na hii inaleta mashida zingine. Gonorrhea imepanda, syphilis imepanda, HIV imepanda. Mimi sina pesa za matibabu. Watu wakienda hapa chini mahospitali za chini. Wewe ukuwa umejiandikisha tu. Na hata ukiwa kwa hiyo laini ujiandikishe ukiwa hapo, hiyo jina yako inakuwa activated. Hata utapewa kadi, wewe unahitaji tu ID yako. Sasa mimi ni venye ningesema kwa sababu ninajua kuna huduma center hapa Meru, watu waende wachukue ID. Pia nanibebesha moja. Jatend jotij sirikal Geoffrey Ruku wuok tung' mosuo kod jatend piny machon Uhuru Kenyatta moko ni nyiso achaya ne sirikal mar William Ruto koloso mbere noth e kind romo moro mar somo. Ruku okoni Uhuru ni kod ratiro mar loso kendo somo jatend piny William Ruto rieko motenore kod tayo piny to ok mar chayo tije. Ruku okoni jatend piny machon were kod siasa mag pogo oganda ka omedo ni chenro mar thieth mar linda mama ne ok ojwang' kod sirikal masane kata kamano omed lose makare e bwo linda jamii ne familia duto. Kawa arambe kwa mtungatiri na nengo mvoya atufingurire kushughulikia katika area hii. Juu kama wewe umepewa heshima na watu ya Kenya wakakuchagua kama rais, ukaundumu kama rais kwa miaka 10, kuwa mustaarabu kama mheshimiwa Moi ama mheshimiwa Kibaki. Anapatia nafasi marais wale wengine kuongoza bila kuchochea. Yale tunaona kwa mheshimiwa Kenyatta ni kuchochea taifa ili ati rais wetu wa Kenya William Ruto serikali yake isisimame sawa sawa. Lakini tuko tayari kuhakikisha kwamba serikali ya mheshimiwa William Ruto inasimama kindete, inafanya kazi kwa jamii na taifa ya Kenya. Governor Trans Nzoia George Natembeya nyo sidhi kako gai maro ganda luye nyasi
manyo bage kod jodongo gweng' ma Mudete mayudore South Maragoli county ma Vihiga ka otene kod jotelo mamoko moting'o nyaka MCAs ma Trans Nzoia na Tembeya koro oket jal mabiro loso elo ganda dhood Luhya na Tembeya okoni kuom thuolo malach oganda Luhya osebed ka ipogo kod jotelo moko ni odich mana gi bundigi gino ma wacho ni dhi rumo kapok ochopo yiero ma higa 2027. Tena Mheshimiwa Natembeya, sisi tuko na furaha. Masomo ambayo nilisoma kwa viongozi wote ambao wako nchi yetu ya Kenya wameona ya kwamba yule ambaye ana uwezo wa kuzungumza kwa niaba ya Mluhya, wa kutetea maslahi ya Waluhya si mwingine bali ni huyu George Natembeya. Mimi nimekuja kuambia ya kwamba Mungu amewaunulia Daudi awaweke pamoja. Nyinyi wa Baluhya nyumba ya Mrembe mko wengi sana ambao nyinyi ndio kabila namba 2 Kenya. Mkitaka kukaa kwa hiyo meza na mtawale Kenya mtatawala. Lakini mkifurugana huyu anaenda huku, huyu anaenda huku, huyu anaenda huku, hamtaweza. We live bad lives because we have accepted kwamba that's our fate. Lakini saa hizi we want to confront these challenges with courage, without fear na watu wetu. Musa aliona Canaan lakini hakufika huko, si ndio? Mimi naamini mimi ni Joshua, nimeona Canaan na nitafikisha watu wangu Canaan. Tend riwruok mar jopuonj mag Junior School e county ma Homa Bay bo riwruok margi mong'ere ni Kenya Junior School Teachers Association kata KJUSTA riwore gi jowetegi e counties mamoko ka gisundo sirkal mondo ket jopuonj mag Junior School ochung' kar kendgi. Tend KJUSTA kotelnegi kod jakomgi Eric Okech sundo mondo omi sirkal kokalo migawo mar somo ket jopuonj mag JS ochung' kar kendgi kendo poggi kod sikunde mag primary mondo jopuonj mag JS obed gi yot e tayo tijegi. Twak margi kod jofwambo e boma ma Homa Bay gikoni onge kaka jopuonj mag JS inyalo telnegi kod jopuonj mag primary gino magiwacho ni chenro mathoth monego bed ni jopuonjre mag Junior School timo ok dhi nyime. Jopuonjgo okoni kata mana weche mag tuke bende ok dhi makare. Kala e migawo mar education udwaro makende mondo mi nyithindo ma Junior School oyud somo makare kendo giyud tiegruok makare to giwinj wach ma Junior School Teachers nyisogi nikech wan mwarwako wuoche no. Wan ok wan jo siasa kendo gima wacho ni ok wadwa pesa. Wan wanyiso madam ulos chike makare matayo chenro mar education mar Junior School. Onego bed ni sport mar primary bedo yore, mar junior bedo yore, kaso mar secondary boneno ka bedo yore mbele koch. Kamano! Sani, waseneno mana kinywando gigi bedo kumoro achiel. Ere kaka nyathi ma jahigni 17 ringo gi nyathi ma jahigni 2 pa. Nyithindo ma jo grade 9 dhi timo KJSEA. Nyithindo moko dhi timo penjno to kiaka ni laboratory chal nade. Kamano! Apparatus chal nade. Chemicals chal nade. To dhi timo nyaka gimiluongo ni chemical formula e chemistry integrated science. Odhi timo ang'o? Ober kidega hano ni Homa Bay en county mar endless potential. Ageno ni sirikal bro winjoge. Bende ni jagor inano korwako law mar Green Army. Ka odhi nyime ni moko kuom jodongo ganda luo e dhot mar Alego kanyakla wuok oko mar kwedo rawere magiwacho ni goyo siasa hinya to mbui manyalo kelo pogruok ni maro gi yango malongo historia mar joluo e weche telo kane gilose sach romo manonywando jodongo Alego kanyakla mawuok South Nyanza kod jowetegi Masiaya jodongo go nokwedo jo siasa mawuoyo kod dhok ariyo e wichung' mar joluo e sirikal mar Manywanda kaka medo ni ogai mar ODM Raila Odinga ng'eyo malong'o gino manomiyo oketo koke e ogirimiti mar tiyo gi jatend piny William Ruto. Kuom mano ne gijiwo jotelo manowal e migepe mopogore opogore kaka jolony e sirikand Manywanda mondo chwal chenro mag dongruok kaluo ni mar mano e lemo ma jopiny nyalo kwano motelo ne yiero mabiro. Gima wamanyo maduong' en gimiluongo ni telo mar pinyni. Raila osetemo, joluo osetemo. To chien kae ne wapogore malach then Raila noriwowa. Tadwa wacho ni ok wanyal yudo telo mar luoni ka wapogore. Like right now, Raila osemiwa direction ni wabed gi sirikal. And sirikal mar Kenya
ki in oko to kidongri kawuono waneno dongruok in Luoland. I don't want to speak of the whole country, but dongruok mar Luoland ma the president nyalo wuok to biro mabed kata mnawendo kae. Wan kaka jodongo wanyalo kwayo joma tindo ni mondo gibed ka gimakore gi jodongo. Teko gino to makre gi wisdom ma jodongo ema bomiwa yo maler mwadhigo kumonego wadhiye kaka oganda. Wawe bedo ka wan gi remo maliet mwakasore go ni awanto bedi adwaro bedo gini sani. Wabed kwa walalre bura miloso go piny. Advise the other clans or tribes, do you have to find your roots? Jokoni jasembo man koni, ogni jasembo man milambo. One koni gikama mwadak koni magin almost a sub-location. Jakom mar duol matayo tudruok pachoka Communications Authority of Kenya okwayo jo Kenya mondo oneni tiyo kod mbui e yorno makare kendo chiwo siem ni thoro diro weche mbui ketho chiem mar piny Kenya wang' pinje maoko koloso e kinde romo mar jiwo yuto mong'ere kaka economic empowerment e yo murang'o. Karondo ojiwo nyak mar tiyo kod mbui kaka yo makare mar bero kit nyisruok mar mwandu mapacho ka jiwo dongruok kod bero yuto mar oganda. Bende ojiwo rowere mondo oti kod mbui e nyiso sigana mabeyo mag piny Kenya ka achiel kod oganda mopogore modak pacho kaka okang' mar bero chal mar piny Kenya e kind pinje mamoko manyalo dwaro keto mwandu gi pacho ka. Mungu ametubariki, kila mtu anapata simu ambayo iko na mtandao. Mungu ametubariki, watu wengi wanaweza kuaccess TVs and radios. But if our media is not responsible and we do not report things as a yard, tujaribu kuonyeshana ya kwamba nchi yetu inachomeka hata wakati ni shida na changamoto kidogo ziko. Wala watu ambao, investors ambao wako na haja na nchi, watatorokea nchi yetu kwa sababu ya kuona ni kana kwamba nchi iko na mashida zaidi ya vile ambavyo watu wanaonyeshana. Kwa hivyo mimi nataka kuomba, as citizens of this country, we be responsible. As young people, and I am a young person, I speak this as a young person. We have smartphones. Let us use these phones to promote our country locally and internationally, sio mambo ya kuharibu nchi yetu. Riwruok mar Shofco ka omakore gi apis MCA ma Homa Bay Town East Ward Eric Omolo ochako chenro mar chiero yawo mane odinore higni mathoth machien e gwenge mapala e kar chung' od bura ma Homa Bay Town mar tieko nok mar pi e alworano. Yawono mong'ere ni Pundo Kubonyo ne odinore higni moingo 10 mokalo kendo osemiyo jopiny manie alworano bedo gi pek mar yudo pi machiegni kodgi ka koro chenro mar chiero kendo yawono madhi muonyo milion 10 keto geno kuom jopiny. Yawono biro bedo ka konyo familia moingo 2,600 e gwenge mag Ndori, Pala, Nyau kod Gem Komolo. MCA ma alworano Eric Omolo gi apisas mawuok Shofco ne otelo e chenro mar chako ayanga kunyo yawono. Gi jogo manyalo kelo mwandu kaka jogo man gi chuny mar konyo oganda. Kaka wuono wan gi group no kata organization mar Shofco mochung' kodwa e konyo jo Homa Bay Eastward ka mondo mayud pi maler. Ma koro pi Shofco, ma pi jo Homa Bay Eastward, ma pi jo Pala. Koro ma gin ema girito kiendegi. Pod chenro mang'eny ma Shofco biro go, akwayo mana community man around kae ni wa embrace Shofco, wa embrace change, wa embrace unity mondo dongruok obedie. Project biro konyowa ne jogo mapidho alot, jogo mosebedo ka thagore weche mag dhok, gi jogo mosebedo ka thagore weche mag pi. Ne wawinjo matek sawa nikech ne wawuok ka gi dhok kwadhi manyo pi mana Nyamauro. To Nyamauro ni e kaunti Mang'oa ma Migori. Koro ne wan kod pek sana. Shofco wagonu wero kamano medu timo ne jomoko bende mopogore kodwa. Dongruok machal kamago e kor gwenge gino makonyo ji ka ichiwo pi ne oganda gibiro yudo yot mag modho pi ka achiel kitiyo gi pigno e weche mag pur. Adwa kawo yo ma adunda kwani kidhi mabor nikech chaneno ka wuoro teuka modhura. Abiro somo gi duto kapok atieko. Start planning your
festive season escape now. At View Travel, we have the perfect early bird offer for you. To Jazendege Twende Costo for the festive season from the 23rd to the 28th of December. Make your festive booking by September 30th and enjoy discounted airfares. Experience 5 days in Mombasa from only 99,900 Kenya shillings on full board per person sharing, or soak the Diani Sun from 126,400 Kenya shillings per person sharing on an all-inclusive plan. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Gwang iwito gi lawe, matiende ni gimarach ijwango ajwanga nikech onge berne kata matin. Mke mwema ni baraka kutoka kwa Mungu, ndivyo mama alivyonena na mimi utotoni. Mtunze mumeo, mpe mahaba nayotamani. He'll be there for you. Kupata neema kama skiza tune kwenye simu yako, bonyeza *811*404#. Citizen Duka, the home of discount. Save big this week with Citizen Duka. Get 3 liters of fresh fry cooking oil at just 916 shillings, down from 1,007. Enjoy 500 grams of prestige margarine for just 205 shillings, down from 274. And don't miss the 1 kilo yellow beans at 265 shillings, down from 298. Shop conveniently on citizenduka.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Nyithindo manyiri maromo adek osewito ngimagi e kaunti ma Migori higani ka gigolo iye kaluwore kod lipot magol kod migawo mar thieth e kindeni. Mana kaka jafwambo marwa e kaunti ma Migori George Malero, jolony weche mag chike wacho ni lokruok maduong' dwarore e chike ma otenore kod weche golo iye kendo puonj bende omiyo ganda malong'o. Kinde maromo odiechieng' ang'wen osekalo nyaka japuonje moro e kaunti ma Migori ne wito ngimane e kinde manogolo iye. Familia ma nyathini manyako ma endo wito ngimane ka entiere klas 10 e achiel kuom sikunde mag nyiri e kaunti ma Migori pod nitiere kod lit. Nokiko ne yedhe. Okuongo temo gi mar daktari go tapa nodhi otamore. Koro kang'eyo kata nyathini nochako dokire, ochako mede mar nyaluo. Koro ka nyathino otamore mako biro dala ka kare bo linga linga mogik chuny otieno kata dagi okokono gimora moro ko wacho. Koro dagi dhi fwenyo mana chuny otieno ka koro odang' ni adang'. Japuonje ni en achiel kuom ok tin nyiri adek ma osewito ngimagi e kaunti ma Migori e kinde ma gigolo iye. Most of the people who go to these unsafe places for unsafe abortion, they are not free to disclose these facilities where they visit. Familia ma japuonje ni manowito ngimane wacho ni japuonje ni ne itemo golo ne e klinik moro e sub county ma Wendo kod ng'atno maonge lony gino ma itudo kod tho mare. An bende kwayo ni kopo ni nitiere step manyalo luwo mondo ayud yo mayudo karatiro mar nyathina to diang' okonya. Nondo yango ni kata kinde manowito ngimane jonyuol wuon ok ni onge japuonje ni ne pek. Kata kamano lipot yango ni kama ne osome to chal ka gima ne onge ni ne nitie kod ich kendo ne oriko dhi e klinik. Nang'eyo ni en gi ich kata kor gweng' ka winjo ni yeno nyocho pandore. Nyamrerwa ema nogolo bug chande onyise ni ogem buk manyiso ni nyamrerwa ni nong'eyo in coordination with the school ni nyathini ne en nyathi manigi ich. Penjo maduong' en ni rang'o mane nyalo miyo japuonje ni mane oseting'o ich kuom dweche 5 ka okang' mar golo iye kendo wito ngimane.
mokom jokanyo riwruogno ma Women Collective Kenya riwruok ma osebedo ka koro puonjo oganda mondo koro kik gol iyegi e yono moko puodhi wacho ni aola kaachiel kod luoro nyalo bedo ni japuonje ne ogolo iye. Nyithindagi an kod gi thuolo, gin kod thuolo. Koro okang'e gima notimre. Hakuwa anaishi na wazazi. Ni yule mtoto mwenye aliishi na nyanya na wazazi wakifanya kazi ya kutafuta nje. To ma japuonje ni kao kaligolo ich bendo sekelo penj mathoth eikruok mar utego mag thieth e reso jogo mogolo igi to dwaro thieth mapiyo piyo ma idendo kaka post abortion care. Watemo puonjo mana community, where do we get good services mondo kiko wawit nyithindwa kaka kiko bed gi complications, like example for the sepsis kagibiro at very late stages, where can we really get good treatment mondo gikony gi mapiyo mondo bed gi changi. Tuna support safe abortion. Safe abortion inaweza fanyika kwa njia mbalimbali. Kwanza kama mama mwenyewe ana maisha yake kwa hatarini, wale wanakuwa na shida ya fibroids, kulingana na ushauri wa daktari. Apisa no matayo chendego mag Nyode County mamigo Joseph Okide wachi thoth mine ma witongi magi kagolo iye chopo e utego mag thieth ka osedeko. And most cases when they go to those unsafe places, they don't show up in our facility as amaber mwanyalo konyogi mondo giyud care mondo avoid any complication manyalo timore bang' before the unsafe abortion. Kada bed ni golo ich en tok chik e pacho kae kalwe kod chike ma pacho kae osekelo penjo kaachiel kod paro mathoth. Mayo osemiyo thoth jogo magolo iye time yor apanda kendo timo katiyo kod yedhe mag nyaluo kaachiel kod mago ma osiptal ma imiyogi kod jok monge lony. Martin Onyango riwruogno ma Center for Reproductive Rights wach ni tiere gik mathoth ma onego loke chike ma pacho kae ka otenore kod golo iye. That which the law allows should be available to the fullest extent to the entire population. One of the gaps is the blanket criminalization of abortion, as you find in the Penal Code, despite the progress in the 2010 Constitution. We still have a penal law that presumes that abortion is entirely unlawful. Yet abortion has been protected as a fundamental right within certain parameters. Report manogol kod migawo mathieth e pacho kae e higa mag 2013 yango ni kuom mine maromo milion 2 gana 850 346 mane omako iye maromo milion 1 gana 435 988 ne omako ich kok gi chano ka kuom kwanne mane omako ich kok chano maromo gana 792 694 ne ogolo iye. George Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamano George Juma kowuok e kaunti ma Migori ka wadhi nyime ni chenro mar chiwo chiemo maonge chudo e sikunde mag Upbit mayudore kar dak ma Mathare, Nairobi konyo e ting'o malo kwan nyithindo mawuok e anyuola mochando e yudo somo makare. Kata kamano skundego koro kwayo jaod bura mondo okal paro ma ochwal kod jaod bura ma Mathare Anthony Oluoch mondo sirkal ochiw omenda mar sir mar somo ne jopuonjre ma somo e sikunde mag Upbit. Kar sabich mar Onyango wachopo e skund primar ma St. Augustine Children Education Center, achiel kuom skunde mag Upbet ma ochak kod kanisa e kar dak ma Mathare, Nairobi. En samar madho nyuka, jopuonjre moro ka moro gi okombe e lwete ka girito mondo tonne gi nyuka. Jopuonjre gi neno ma omor. To oken skul ni kende, ondamo machuok kende kowuok kanyo, skul machielo Hanka Education Center bende jopuonjre omor ka ochopo samar yudo chiembo kinyi. Japuonj maduong' mar skul no Esther Adodo wacho ni negi chako chenro mar miyo nyithindo chiemo e skul e higa mar 2016 kaka yorno mar neno ni nyithindo mawuok e anyuola ma ochando oyudo siso mar biro e skul ni mar kanyo ema ginyalo yudo gino magibilo. Jonyuol ne hangaika sana kane gionge kaka ne nyithindo nyalo biro skul maber kaluwore gi kaka gidak, their mode of living standard ni nitie low kabisa. Koro waneno kaber kaka skul mondo waket gimoro kaka feeding program manyalo konyo nyithindo mondo giyud teko ka gibiro skul kaka ginyalo chiemo. Olero ni chenro no osemiyo kwan nyithindo mabire skul omedore ahinya kendo onge japuonjre mathoro leo ne skul. Kano wachako to ne wan gi nyithindo matin kabisa
ne wan gi nyithindo maromo 100. To sani nyalo yudo ni nyithindo sani aspana wan gi nyithindo 350. Community kaka Mathare iyudo kaka sana sana nyithindo kudhi school nango muso chiemo ne omiyo sana sana nyathi kidhi school I dengu school fee lakini idon koro sama chiunti school fee ni piny mondo make sure school fee otomanade o reduce piny koro koro gimone no sani ni nyathino in future namba bro yani ibodo ka nyithindo bombe na biri school nyithindo bombe do somo nikech nitie gimoro e school. Ondamo machuok kowuok e skul no wachopo e skul machielo wayudo ka en sa mar migago. Chiemo oseikore kendo jogo mochung' ne tedo ikore mar miyo jopuonjre chiemo. Jopuonjre wuok e kilese giluoko lwetegi kaito giriedo mondo omigi chiemo. E kilas kama gichiemo, jopuonjre neno ma omor ni mar biro e skul omiyo giyudo migago maseche moko ne ok gidhi yudo ka gin pacho. Gin gi chiemo mopogore opogore, nyithindo chamo nyaka ring'o, nyithindo chamo nyaka tong', nyithindo chamo nyaka rabolo, nyithindo chamo dengu, nyithindo chamo mchele, nyaka kuon bende. Kendo no ka nyithindo manyo wang' gitar maka nyathi smile ochalo gimoywak. Sani kuom chiemo ni miyo nyithindo kinenogi to ineno ka gin nyithindo machalo gima wuok kama nyalo nitiere. Chenro ni mar chiwo chiemo nono e skunde gi mag Appbet bende jopuonj puoyo ka giwacho ni osemiyo nyithindo koro timo maber ahinya e sombgi. Wach ni osemiyo waneno ka nyithindo ngimagi olokore health wise. Mar ariyo nyithindogi osechako timo maber e sombgi kata classes magintiere gidhi maber kendo waneno ka gin gi improvement. Achiel kuom jonyuol ma nyathine somo e achiel kuom skundego mag Appbet Mathare mane wawuoyo godo opoyo ahinya chenro mar miyo nyithindo chiemo e skul kowacho ni mano osemiyo jonyuol bedo gi chuny ma okwe e seche ma gidhi e yor manyo. An kuom nyithinda adhiga tich. Ta sama dhi tich awinjo ka chunya ng'ich nikech ang'e ni nyathina dhi timre nade dhi yudo kaka chiemo e skul. Ok ati ka chunya nigi kihie ni nyathina dhi koso ka dhi duoge dhot to yudo ka onge. Adhiga kan comfortable. Jachak chenro mar miyo jopuonjre chiemo maonge chudo e skunde mag Appbet David Matinde wacho ni negi chako chenro no e kar dak mayuto ji ni piny ma Mathare kaka yorno mar ting'o malo kwan nyithindo madhi e skul ka sani gipidho nyithindo e skunde mag Appbet 19 mayudore Mathare. Wapidho nyithindo e centers 19 kawuono ma jumla gi ochopo 6,400. Wamiyo gi breakfast kendo wamiyo gi lunch nikech ka wang'iyo needs mantie e slums jonyuol gi samoro onge gi uwezo matero nyithindgi e private to bende samoro skunde mag public e kuonde mongore tin ma sirikal oketo. Koro chenro ne wachako mondo wadhi e skundegi ka wamiyo nyithindo chiemo e skundegi mondo encourage enrollment. Matinde wacho ni ka gimakore kod jochiw kony mawuok e pinje maoko gin kod lek mar neno ni nyithindo duto Mathare omedo dhi skul kendo giyudo chiemo makare e skundego. Majority mag partners wawuok e pinje mag China kendo gisechung' kodwa ka gisupport nyithindogi e free lunch mane wachako ni. Sani ka wang'iyo nyithindo mang'eny mwadwa ni mondo wakete program. Kata obedo ni giwuok oko mar neno ni kwan nyithindo madhi e skul Mathare omedore kaluwore kod chenro mar chiwo chiemo maonge chudo e skunde mag Appbet, kwayo maduong' ma gin godo en mondo sirikal ochiwnegi omenda mar sir mar somo ne jopuonjre. Kinde mokalo Appbet schools kata skunde mag non-formal ok osebedo recognized gi government mar Kenya kuom capitation funds, kuom free FPE miluongo ni free primary education funds. Koro kwayo mara kuom serikal marwa to gi piny owacho marwa en ni giketwa kende chenro margi mar chiwo konyruok nikech nyithindo gi nyithi Kenya. Bende gikwayo jood bura mondo sir paro mane ochwal kod jaod bura ma Mathare Antonio Luoch mar timo lokruok ne chike mag somo ma pachoka kata Basic Education Act mondo sirikal oyang skunde mag Appbet. Wakwayo wajumbe te mantie Kenya mondo support bill ma Honorable Antonio Luoch otere e od bura mar recognizing Appbet schools mondo sirikal omi nyithindo gi support kamoro amora ma gintiere mipuonjogie mondo gimbe migi capitation kaka nyithindo mamoko.
Chenro ni mar chiwo chiemo maonge chudo e skunde mag Apbet mayudore kar dak ma Mathare sani koro miyo nyithindo mohew 6,000 masomo e skunde 19 mag Apbet nitiere kod adiera mar yudo chiemb okinyi kod migago pile ka pile ka gidhi e skul. Joyce Oduora, Ramogi TV, Nairobi.